gik mane wach ne biro timore saa 1 ochako timore saa 6, moko saa 5, moko saa 4. Kata obedo ni deko matin nitiere to kura dhi maber. Duond bura mar ODM tayo chenro mar walo jachung' margi Kasipul ka ng'uro bedo bang' gige ombulu deko e moko kuom kuonde welo. Jopuonj mbalariany odhi nyime gi ng'anyo margi Nairobi ka giramo chwalo ng'ur margi ne tend migawo mar somo. Nonro mar Tifa oyango ni duond bura mar UDA ema humbe pod ni malo e thurka kiluwe kod ODM kata malo 77 mag jo Kenya siro sirkal mar Manywanda. Machiegni weche manyien ma kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Welo mar ODM e kachung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay dhi nyime tesende mag luto ombulu mopogore e kachung' od burano mar manyo jalno madhi fwadho bandera mar ODM e yiero madundo mibiro bagi Kasipul tarik 27 dwe mar 11. Chenro mar onego chakre saa 1 mar okinyi noduogo chakore modeko kaluwore notese mag ombulu ne ochake modeko e tesende mag luto ombulu kowuok e kar riwo ombulu kata tallying center mantiere Oyugis. Chenro no bagi e kanise mopogore, apise mag ruodhi kod jolupgi kaluwore ni sikunde chenro mag somo dhi e nyime. Moko kuom jochung' ogolo ywak kaluwore gi deko e chako chenro makamano kaachiel kuom jachung' Newton Ogada mane oloso bang' go ombulu mare nyatindo ne okoni ODM mondo ne ni welo no otime yo makare. Jachung' Boyd Were mane oloso bang' go ombulu mare sare nokono mor gi kaka chenro no dhi nyime kendo kwayo kwe e kinde welo no. Welo no bende ywayo jochung' mamoko moting'o Jojo Otieno, Adel Ottoman gi Daniel Okinda. Kodi ka nitie stations mapok ombulu ochope. Jopiny nokono bed kanyo saa 1 okinyi, ne giseni saa 1 okinyi, pod ok gite pok ombulu chakore sani. And wawuondre ni yiero ni otime maber. Jok mane oket kaka POs, most of them gin make one candidate. Mane gimo realize. Training no otimnegi ma proper. Nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Ka wapenjo gi reason riko negi mede wan tawea ogochne gi kinyi sani. Kane wapenjo mondo rom kodgi no tamwa romo kodgi. Kwange gi kawuono moko no kia. Wan ga dieri mane ni gima kitimo cha is right. Waonge dieri kata matin e gini. But warito result godhiambo. Wamiyo gi report and in very clear information. Gitim free and fair. If it is not free and fair, ka okubedo ombulu monego go, wadhi tamore kaka jo Kasipul. To ka watamore, gibiro na rito yiero ma 27. Ma en polling station mojwando. Kura ochakore maber maonge ng'ikni moro amora. Kata obedo ni deko matin nitiere to kura dhi maber. Mar ariyo en ni polling station maka registration mag jo party jomoko koyudo nyinggi koro ing'iyo kaka inyalo konygi, ginyalo register mondo mi gigo kura. Kendo gima more ni kata bora ni ne oja ODM kata in gocho kanye lakini gise member mar ODM oyiene ng'ata ni mondo gochi. Wase gocho dhi maber, kwe nitie, arita ber. Jopuonj kod jotich e mbalariany mag piny owacho dhi nyime kod ng'anyo ka gijiwo ni ok gibidok e tich nyaka winjruok bedie e kindgi kod piny owacho e wi chudo margi ma bende gidwaro nochop kare. Jopuonjego kanyakla kod riwruok mar jotije mbalariany KUSU kod UASU ne ochokore e mbalariany ma Nairobi kama ne gidhi nyaka apisi mar migawo mar somo kendo gikwayo ni jagoro margi mondo mi okonygi e chwalo kwayo margi. Ginyiso lit margi ne jopuonjre mag mbalariany ma somgi sani koro yudo ng'ikruok, kata kamano giwacho ni dwaro margi ni nyaka chopi e ka ginyalo dok e tich. Gidwaro mondo mi ochulgi maromo siling bilion 7.9 kaachiel gi chak chopo ogirimiti manyien mar 2026 nyaka 29. Secretary, Minister of Education crying, and we are only on day 7th. The 7th day and you have started crying. As we are used to this struggle, if you want to shorten the period, pay us 7.9 billion. But don't start crying at the 7th day. You didn't see it coming. Huh? We have discussed this thing with you severally in your boardroom. Why are you now crying? You didn't see this coming. We will serve that petition to National Assembly and then we will proceed to Ministry of Education, our parent ministry, and finally
the national treasury, then we will be done with this exercise today. If we are not going to get the answers the way we have been patient for the last 8 years, then this strike will continue. We will escalate, we'll intensify it, and upscale this strike. Sorry. Solidarity! Forever. Solidarity! Anyuola mar Simon Warui okwedo lipot mar bero bang' ringre wuodgi noyudi e tesend obila kowito ngimane e tesend obila ma Central Mombasa bang' lal kuom kinde kowuok e boma ma Nairobi kama yande notiye. Giwacho ni kata obedo ni lipot wacho ni wuodgi nowito ngimane kaluwore gi hinyruok manoyudo bang' obila wacho ni nolwar piny, hinyruok mamoko e dende moting'o ranyisi mar ng'ute kod bade nyiso picha mopogore. Gipenjo kama simb Simon Warui nitiere kaluwore nyaka sani pok oyude kata obedo ni simuno nyalo konyo yudo adieri mar gima notimore, ka jokedo ne ratich oganda bende wacho ni gionge kod ageno gi duol mar IPOA kendo ni gikwayo okwach kich mondo mi ochak timo nonro mapiyo mar yango kaka Simon Warui nowito ngimane. Bwana anaambiwa alikuwa hapa ametokana, mkono yake bwana anaambiwa ilikuwa imevujika. Mimi nikienda kumwona nilipata ako hivi, so alikuwa na struggle, alikuwa anaonekana alikuwa na struggle, alikuwa ana try ku fight. Nani alichukua Simon kutoka kwa soja akampeleka kwa huko police station? Simu ya Simon haipatikani, iko wapi? If it is indeed whatever you are trying to feel into Kenyans' minds that Simon Warui committed suicide, then Simon Warui would have committed suicide in Nairobi, would have committed suicide in his home area, Nyeri. Why Mombasa? And we are calling on CS Murkomen, we are calling on IG Kanja to stop defending killer cops in this country. This impunity that is being perpetuated by security officers is what is leading to these deaths that are reported every other place. If it's not in a police station, it's in prison. If it's not in prison, it's Kenya Forestry Services. Every other day, Kenyans are now living in fear of the same officers who are supposed to be protecting them. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen kod tend obila ma pacho ka owacho ni apisa manyo okwalo nyamburko e tesend obila ma Maseno e kaunti ma Kisumu ibiro maknegi bura kendo teng' lwetgi mogo. Murkomen kaloso kod ute fwambo Mandera okoni okang' ma kamano biro duoko chien okenge mobila moko donjore godo kod njore ka gitiyo tijegi. Magi timore ka nyoro bende maromo obila 11 nyomaki kitudo kod njore mopogore opogore e kaunti ma Kisumu gi Kiambu. Nonro ewi nyamburko mar johala mane okwal Machakos kendo yudore e tesend obila ma Maseno kapok ochako olal kendo nonro no dhi nyime. We have some very good police officers. However, like every other society, we also have a few who have got problems. For example, the case that you have just mentioned on a vehicle having been recovered and then stolen from a police station. And the DCI has said we have already arrested 8 police officers who are connected to that criminal offense, and the investigations are ongoing. For the case, for the Kiambu case that have also been referred here, we have already arrested 3 police officers and handed over that case to the Independent Policing Oversight Authority so that they can be able to carry out an in-depth investigation into that. That is how open we are. As regards the Maseno matter, we have already identified the officers involved in the theft of that exhibit vehicle, and this morning we were in discussion with ODPP so that the officers can be prosecuted for that offense. Oganda jo Kenya ok mor gi riwruok manie kind duond bura mar UDA gi ODM e sirkal manywanda mar Broadbase ka giwacho ni chenro no bero mana ngima jotelo manie iye to ok okonyo oganda, ka bende giwacho ni riwruogno osenego kweth
ma keto sirikal tesre kendo nago od bura ma Senate gi od bura ma malo. Nonrono bende oyango ni maheo atamalo 50 mag oganda jo Kenya onge kod yie ni duol matayo yiero pacho ka IEBC biro tayo yiero e yo makare. Atamalo 45 margi wacho ni gin kod luoro ni yiero no ero ibiro donjruok godo gi josiasa, kendo weche mag mibadhi gi oledhi bende gichich ni biro donjore. Atamalo 34 mar oganda jo Kenya wacho ni gionge gi yie gapisa manyien mag IEBC manoyier, ka 13 ochich ni tulo nyalo biro muoch tok yiero no. Atamalo 3 bende paro ni weche mag tiyo gi mbui nyalo kelo ng'ikruok. Kaluwore gi nonro no, duond bura mar UDA ema pod ni kod huma maduong' moloyo pacho ka gi atamalo 16 kiluwe kod ODM man gi 13 eka DCP nigi mbi mar atamalo 9. Riwruok mar Azimio nigi atamalo 5 eka Wiper nigi atamalo 4 ka Kenya Kwanza gi Jubilee ni kod atamalo 3 moro ka moro. Atamalo 32 mar oganda jo Kenya ni kod yie nogai mar ODM Raila Odinga biro siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Atamalo 23 paro no nyalo dokie kweth maketo sirikal tesre kendo chung' kaka jalar kom tend piny. Atamalo 17 paro no biro riwore gi kweth no kendo siro jachung' machielo. Atamalo 14 wacho ni ka higik higa 2027 to Odinga biro bedo kosewere gi siasa. Nonro ni notim e kauntis 47 duto e kind tarik 23 dwe mar 8 kod tarik 3 dwe mar 9 higani. Riwruok mar Governors okwedo chiwo mag tenda kod contracts kokalo kuom mbui ka giwacho ni chenro no otimore mapiyo kendo biro ketho tije mag sirikal counties. Kanoloso Mombasa, jatend Governors Ahmed Abdullahi owacho ni migawo mar omenda pok omiyo gi duoko bang' chwalo ywak margi. Governors go omedo ni noko kawo pachgi malong'o motelo ne kawo okang' ma kamano. Governor Lungo said, you can't even in this county, I'm not saying, you are right to talk, you can't tell them you lose billions. When I was a minister... Functions of counties are a matter of life and death for the common man. Right? If you say a hospital is not able to procure a certain drug they need for a patient on an emergency because they have to go through a system, which system is still being tested and being troubleshot, it's not working, then we actually are compromising not only the delivery of service but also the lives of Kenyans. And all this misinformation that you're seeing is not going to help. And having raised these matters, having even gone to court, we have never had a response from Treasury saying that this is how this thing is working. In this particular county, it was not working. We went and fixed it, and it's now working. In this State Department, they have procured end-to-end with this system. We have not seen. All we just see is, the dramatization of accusations of running away from, accountability and corruption. Makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ondhiyo kamishna malope mabusia Collins Aila Liyai kise kuom kawasoya ma siling 10,000 mondo mi ochiwo bok mag lowo kata title deeds. Jodak mabusia noywago wachno ka giwacho na chijno ong'iyo gi tim mar dwaro asoya eka mondo chiwo bok mag lope ne jopiny mora mora. Bende achijno ero nondhi motere apisi maduong' mar Bungoma West kane odine tesendo bila bang' ndiko dhoge. Apedhano en achiel kuom okenge ma duol makedo gi mibadhi osekawo madhi nyime e pacho ka. Duol mar EACC omedo ni gichwalo lwetgi bende mar ng'iyo weche ma iye e kembe mag piny owacho miwacho ni rang'iny mar mibadhi otiapie. Jokanyo mag arita kwe e tong' ma Turkana kod West Pokot obiro kanyakla e gwenge ma Lodwar mar yango okenge manoketi mar kedo kod kuo ma jamni. Burano yango yore manoti godo e neno ni kuo ma jamni orumo e alworano kuom higa achiel nyaka sani. Jodak ma Oro Kainuk bende osebedo ka yware e weche mag lowo kod kuonde kwath mag jamni. Riwruok ma ok mag piny owacho osebedo ka puonjo jodak go yore mag tieko kuo jamni kendo nyayo kwe e kind jopiny e counties ma kono.
This project has been very instrumental in making sure that we reduce rustling, which has evolved over time to become a transnational crime, because you find that the livestock that is being stolen in Turkana, Haro sub-county is ending up in markets like in Uganda, in Ethiopia, and other markets. So as that Resilience Fund came on board, and they have helped us to work with the community to make sure that we reduce this issue of cattle rustling. We can see from the work that the peace committees are doing that the project is having a very big impact beyond Turkana, because now it involves the Pokot side, and we are hopeful that other stakeholders will learn from this particular project. Azidi kuendelesha nguvu ya kupanua hii amani, tupate uwezo ya kuenda huko ng'ambo. Hata tulikuwa tunapanga twende wamama wawili watatu twende huko ng'ambo, tukiongea na wamama, tukiongea na wale warafiki yetu Mapokoti wako ng'ambo ile, tukitafuta amani ili hata mfuko ya hawa wasikuje kuingiza kwa chakula chetu.